Ago ne Nyasaye maduong' erokamano kuom thuolo mochako chiwo kawuono mondo awuo e wachne manyalo kelo konyruok kendo manyalo kelo resruok. Kawuono an jokarochi ma mondo awuoye Ruodhi mar ariyo abiriyo. Ruodhi mar ariyo abiriyo kendo wadwa ni mondo wawinj ane ni to ang'o ma Nyasaye wuoye nikech nitie wach monego Nyasaye lernwa kowuok e muche. To kapok asomo abiriyo we mondo awuoye e aboro nikech adwa ni mondo atudgi mondo iyud kama ang' nimaki ka koro agowo. Ondik niya, to Ne oyudo ka ruoth penjo Gehazi jatichne ng'at Nyasaye ni mondo onyise gik madongo duto ma Elisha osetimo. Kane pod Gehazi nyiso ruoth kaka Elisha nochiero ng'at motho, nopo ka min wuowi mane ochierono obiro mokwayo ruoth mondo odwokne ode gi puothene. Mi Gehazi nowacho ni ruoth niya, Ruodha, ma e dhakono, kendo ma e wuode mane Elisha ochiero. Ruoth nopenjo dhakono nopenjo dhakono wachno, mi dhakono nonyise gik ma notimore. Eka ruoth nomiye jaduong' moro kowachone niya, Los wach dhakoni mondo odwokne gige duto kaachiel gi cham duto mosenyak e puothene chakre chieng' mane oae ka nyaka chil kawuono. Apako Nyasaye maduong' mar yuoro kendo kwadhi wadhi e Mariko Muma wacho E Mariko aboro matindo chiko, jogo duto ne 4,000. Eka Yesu nogonyo ji moa. Yesu nogonyo ji moa. Wach madwa nawuoye sani en wach ma ondikie Muma miluongo ni geno manyalo duogo ka geno oselal. Chieng' moro e piny Israel nitie dhako mane chi jo-Sunem mane Elisha otimogo hono. E dhakoni ka koro ichomo sigande kia chien to ne onge nyathi kendo ne en dhako malur mapok noyudo nyathi nyaka nene. To koluwo jatich Nyasaye Elisha nokoro wach ni nyathi ibiro nyuoli e dalano mowuon dala chieng' nowene gikeni mage. To ka gir kiragi kata ka gir hono nyathino nonyuole. Bang' nyuole to Nyasaye achiel ochako timo hono ka nyathino tho. Elisha nodhi mano olamo ne nyathino ma nyathino nochango mochako bet mangima. Koro chieng' moro Nyasaye ochako wuoyo gi Elisha ni Elisha ko kaw nyathini ni to okoni mamano ni mama kaw nyathini ni idhigo e piny mabor nikech nitie kech mar dira ma Nyasaye dwa kelo e pinyni to idhi mabor kendo iwe puotheni gi mwanduni idhi mabor hi bang' higni abiriyo eka koro iduogi ka kech oserumo dhakoni nokawo nyathine gi gige moweyo gik ma nonyalo dong' kaka puodho gi mwandu mamoko modhi e piny moro nowe ka puothene osechiek to ne ok okayo nikech nowinjo dwond Nyasaye sama nosedhi e piny cha ma higni abiriyo rumo noduogo kendo ka noseduogo to yudo ka koro puothene jomoko ema okawo betie eh jomoko ema koro puro mwandu ma nowe chien noyudo ka koro onge gi teko ewi mwandugo tapako nyasaye maduong' oyudo ka Gehazi wuoyo gi ruodh pinyno to dhako cha be otucho koa e piny moro bang' higni abiriyo to Gehazi koni a ruodha otimre maber dhako magoni mbake be e odonjo dhako ni ema ne Elisha olamo ne nyathine mochier en ka onya wuoyo ng'ama duong' to dhako cha nowacho ne maler ni Elisha janabi to ema nolamona ma nyathini ochier to kane ruodh cha owinjo wach ma Nyasache Elija osetimo nokoni jaduong' moro ni kaw mamani iter imi puodho to gi cham gi gik moko te moromo higni abiriyo mosebet e oko go. Ing'e ni gima wuoye en gima nokaw kuomi tae otamre duogo midong' kionge geno. Thoth ji mang'eny okinyi sani adwa na wachni wach moro. Joma ng'eny gigi osekaw ma gidong' gi lwetgi buga ka gionge geno. Samoro in ka mama wuoyo kodi, chwori mane okendi muriwo ga arus, mirwako pete to ebe orwako kuwacho weche moko e mbele kanyakla ni awa nadagi kod chandruok kod riyo kod duk. O ndalo matin tiwinjo ni to obalo kacha. Iselame. Isedhi ka juoke. Ochung' onge lokruok kata pogruok onge. Ipenjo ni to be chieng' adiera dichuo ka ni nobi e oda ka. Jachien omayigo motere loka cha. We awachni ni Yesu manyalo sani gokinyi biro dade kata ne mama moro osekawe moweke. Awinjo ka nyalo Nyasaye nitie biro make kanyo maduoke e odi minene kod wang'i. Wuoyo kodi mama ni samoro ni inyuolo nyithindo ka in kod geno ka gia piny kiparo kodgi gik madongo ni ineno daktari e igi kanyo ni ineno loya ni ineno joma biro tiyo tije madongo ni ineno japuonj gokil ni ineno jaj Jogweng' ne neni ka in gi geno. Giwacho ni adiera od dhako ni to aneno ka nitie geno. Dhako ni higni 15 mabiro. Dala ni biro riembe mitokni. Ibe ni ikawo mane miringogo. O gino lokreni. Joma ti neno. Gin na joma donjo e dalani ka go koko ka njago romo wigi. Joma ineno ma nonego bed dakteche. Ema tinde odok madho kuong e kor gweng' mag konyagi gi kwete. Kendo gibiro ma ginjawi gayany to in imiyo kata wuoro ma nonyuologi. Yesu nyalo loso dalani kata osekethore marom kamano. Onyalo duokoni geno mane in go mokwongo. Osiepna samoro mwandu mane in godo piny. In e jal mane ikwa mitoka ka masira onene e gweng'. In e jal mane jogweng' ong'eyo. Ka mitoki kalo kama nyithindo luwo bang'e. In jal mane ji ong'eyo e kwongo to in ema ne ikwongo ng'iewo mitoka mano ok adagi. To donge ineno ka mitoki oketi e kidi miyudo koyungi ema odak e iye kod thuond ndemu. Donge ineno ka nguro gi guogi ema odak e but. Tapenji, kata bed ni mano osetimore, Jehova nyalo duokoni mitokni, ok mitoka, mitokni. Kata ka ok oluwo lweti to oluwo kothi, nyalo chako duogo e dalani kanyo. Apako misinga mar lweny, apako nyalo manitie pile. Kata nitie gima oselal e lweti, ohala ni chako maber kiomo mwandu piny boda. Uganda tiomo Tanzania kod Rwanda gi Burundi gi Congo. Ah, pesa ne nitie ji wacho. Adier onyango e gweng'wa ka to dhi maber. Ni inyalo wilo sude. In jal mane kata iluongi arambe e kor gweng' ka sikul omoko. Ji nong'eyi kata ka ng'ato otho e gweng'. In ema ne inyalo donjo migol ji oko. Iwacho weche mag sanduk asechung'ie. Dhok aseng'iewo ariyo. Diere no ji pamo mera mono geni weri. Kaka in ema inyalo. Ah, tinde odong'. Kata siling 50 ibandhi e liel. Miya kichwanyori. Michak chako wacho weche niya jowadwa. Kata bed mana ni tinde unena kachal kama. Ube nung'eyo kaka chal winji. Mano ok kony sani. Donj kuom Yesu ja Nazareth to dwok gima ne in go. Kata ne in machal nadi Ruoth nyalo dwoko nyaka ndalo 7. Owuoyo kuom Nyasaye man gi teko ma bado timo nyinyo. Ajabu manyalo goli piny kuma piny oseterieno maduoki malo. Apako misinga mar polo tuo modok ne thuon ma ja Nazareth. Ang'eyo teko mani kuom bade kata osepandi machal nadi. Oh, kata in chi liel lope mane chuori oweyigo osemayi siki dwaro pile ng'ama miyi onge ka yuochi moko osekawo motomo not otomo not midong' kendi idong' dwazi kidong' buga iywak kar odhiambo sa 12:30 kod jowadwa ok ang'eyo gima notima. Ineno nyithindi pi wang'i chwer. Imayo gi gik ma wuon-gi noweyo. Landi osekaw. Dhok osekaw. Pesa ma e bengi be koro iluwo idwa kaw. To in ema ne inyuolo nyithindo gidong' gi lweti. Nyalo dwaro Yesu ja Nazareth. Jal ma nodwoko geno korgi Lazaro. Kosenindo e bur ndalo ang'wen. Ma wagogi ni chunygi ochido ni wuoyi onge dalano. Jodongo mamor to nosemor ni gik mane Lazaro oweyo gidhi kawo. Ajabu nodwoko ngima Lazaro mochako chung' kendo. Kata sama wuoye kodi ni ngimani osedhi e lowo, samoro isemako tol nikech dhako mane iyiero oseweyi, iwinjo ni ng'ato osekawo loka cha. Yesu ja Nazareth nyalo dwoko dhakono kawuono kata chuori mane igeno ng'ato osekawo. Iwinjo ni matindo ninde misara te ma dichuo yudo itieko loka cha ionge geno e lweti iwacho ni jowadwa adong' gi nyithindo thagra to chuora to tiyo nigi pesa loka cha ma tiyude iseywago dayo gimine ni wuoyeni ber mar del okonye kata in gi pesa okonye Chwo mang'eny osebedo gi pesa to mondgi adhi adhiya. Oyie kata tedo ni chokora. Jachien en jachien. Kia kata ng'ato ni nadi. To kata mano oselalni. Jehova mar polo. Jehova nisi, Jehova rasa. Jehova El Shaddai nyalo dwoko mwandu ma jachien osegolo e lweti. Apako teko mar polo kata ni nyuolo nyithindo 15 to odong' nyithindo 3 12 osetho modhi e lowo miiko jo digri to iiko nyaka joma nigi pesa modong' ma ji onene kor gweng' idong' gi joma ok nyal konyi ineno kaka liendi dhi bedo matek to jatuong' maonge kata ng'ama nyalo golo diel kata rombo joma ne nyalo golo osedhi e lowo piny Jehova nyalo pari kawuono kiwinjo gima wuoye sani apako Jehova mar lweny duong' odog ni Simba ja Nazareth duong' odog nokew jo-Yahudi duong' odog ni Misinga ang'eyo Yesu nyakwar Obed teko mar jomoyie Jehova Nyasach kwere Nyasach Ibrahim kod Isaka kod Jakobo Nyasaye manitie gi teko gi nyalo kata nitie gima osemayi mama mosedhi niweyo ma jachien okawo modhigo kwe mar odi samoro kane okendi ne uluongru gi nyinge mabeyo ji ne nigi luongre noneu odhiambo wuok gi chiegi ka uchimo taon ji wacho ni jowadwa ma kend maber a kend ni ja Nyasaye ogwedho oriwu e kanisa omera ma dhako orwako rachar to dichwo orwako sut omera ji wuoro mitoka maduong' kawu kiteru kuonde mar dak kia udhi honeymoon a otimre maber jomana jogweng' pamo umor samoro luonguru ni rani samoro ng'ato luongo wadgi ni switi aber jachien bonge mano ato dong ineno koseloko lochni idong' gi lweti chuori e choo tinde mane loka cha odak shauri yako to iti dak kumidakeno kendo dhako mokawe omake ti kaka idadi e lwete otami to we amiye yath kawuono man gi nyinyo man gi chuma manyalo dado chuori e lwet dhakono ma ywa machak duogi e odi ok odewre apako misinga mar lweny samoro in ka kwe ionge go nikech gope maluwi iseolo gop gowni matinde jogowi ema luwi ng'ato ang'ata midhi romo gi neno man to koro or dhi banda winji en gowi mane manyalo tamo Yesu chulo en gowi mane obed mar remo manyalo tamo Yesu chulo en mane kawuono ni obed gima tagi miseywayo matek to tamore winji jachien osemayi kwe idong' kionge kwe inyalo duoki digo kawuono awuoyo kuom Yesu jal mane oduoko kwe ka Bartimeo jal mane onyuol ka ok muofu to muofu ogore kuome e kinde dak Yesu nodwoko moneno kendo kata sani obed tuo mane osemaki mar orip mon miluongo ni nyasach mon mamako i mon to nindo e tong' to dhako ok nyal mako ich manyuol ma geno oserumo oserwa iyi gi gik moko te nyaka gi dipak. Isemadho yiend bungu miseriwo nyaka ochol, miseriwo nyaka tie ochok, mimadho gik mopogore opogore, pod oling' aling'a en kanyo. O, isemuonyo yien te, obed ampicillin gi tetracycline, isemuonyo duto te, osepimi moteri kuom joma pimo iye, odagi. A, kawuono Yesu nitie, obiro kawo lwete, obiro mako iyi kawuono kamibete minena no, obiro goyo jochiende mag orip, biro wuok oko e iyi chuth, mimak ich michaki jayalo, tuo modoko ni thuon, obed tuo mar kansa mane osechiki ni dhi ng'ad thundi. Oh, in gi parruok, ikoni ni joma odhi kuno be ok duogi. Eh, jomoko be wacho ni niwinji, gini en mana gimi manage, ok nyal chango. We awachni, Yesu ja Nazareth chango kansa. Apako misinga mar lweny, obed kansa mar adhola mosedonjo nyaka e chogo. Yesu ja Nazareth moriemo mare nochango tuochewa te. Kansa ne nie iye kanyo, alsa ne nie iye, motami ok inyal chamo chiemo moko. Oketo ni chiemo maricho moduoki ni mondo icham, to chiemo mabeyo mamit to otami ema kichamo, to chiemo ni teri ma osiptal idhi nindo kuno. Onego itamori, jachien rach. Yesu nyalo changi kia e kansa gi alsa. Apako misinga mar lweny. Obed athuma mong'eyo kinde koyo, ok inyal yweyo, ngimani nosedhi. Iparo samoro ni gini nyalo goyi kata e yo piny, ka muchi ng'adore. Yesu ja Nazareth winji, athuma ong'eye, ong'eyo Yesu mawuoyo kuome chieng' cha e Kalvari. Ajabu nodhi ratiro kochimo bao koting'e tok anga malo. Jachien no mar tuo mar athma nong'eyo gima ajabu nodhi timo sama ne ichwade del mokwongo gi mar ariyo nyaka mar adek gi 39. Nong'eyo ni asa obed athma, nong'eyo ni Yesu ochango. Kawuono ni kadibeti ma in gi athmano, adwa ni chim tir gima wuoye. Yesu dwa pudho gino oko kuomi. Apako misinga mar lweny, kata in gi tuo mar sickle cell, osimba igeno onge. Jomoko wacho ni ok itiek higni 18, mano joge ema wacho. Yesu to wacho niya, ng'ama oyie wachne morito, dende bedo mangima chutho, ok otho bang' higni 18. Ibe wacho ni ok ibi tho, bed jachir tiwach ni Nyasaye itimona kawuono. Apako Yesu thuon manyalo kelo geno. Ruodh cha owacho ni jowadwa, jaduong' dhi mi mama ni lope, imiye gi chambe moromo higni 7 manotieko oko. Kawuono gigi moselal idhi duoki, obed ni som nyithindi manochako maber, moko chako gik e form 2, moko gik e form 3. Kata sani korona e koro chal ka gima chiegni rumo, pod omako piny odhigo, ikia kata niduog nyithindi nodog e sikul, pesa onge. To Yesu ja Nazareth nyalo kelo pesa. Ka nopidho Elija kod winyo mar agak, to in to in nyathine. Jehova donge nyalo kelo gima onge to betie. Tuo modoko ni thuon ja Nazareth donge nyalo timore. Ere giri mondo oselal midwa dwoko kawuono? En tich mane ondikie tich mane ji ong'e gweng'u ni tich maduong'. Jowadwa ma jodalau wacho ni jowadwa omolo wang' ni ondiki, wabiro yudo konyruok. Nyithiwa mane okwam e dhoot biro yudo tije, moko biro somo. Mama un osegoyo gi pesa miyudo no, osegogo kwano kuom ot midhi gero. Mama u nong'eyo, wuoru nong'eyo nikech oserumo e dala. To aye otieko ndalo matin osiepna, ji to yie yie ni riembo, to in dong ineno koriembi miya gi lweti lilo ma dala wuod oge zero ma tindi dong' e kor gweng' kuonde mibare yien mag changa emiyudie. Idong' ka kuonde midoye mag otong'o emiyudo ka tindi penjo. Winji, Yesu ja Nazareth nyalo timo ng'wono miyud kotimre maber kawuono ni kiyie ni Jehova dwoko gimoselal, obiro dwoko. Apako Nyasaye mantie, Jehova biro mitoka midak e ot mane isebedo lekni mama kata odi nochaki mogik e Linton dirisni maketie onge dhoot onge ikete par winji chuny mane Nyasaye ochako gero go odno adwa ni yie kawuono ni Jehova dhi tieke kuma pesa aye we penjo Jehova ni en e wuon fedha to en e wuon dhahabu obiro gero odno midonjie ma wiri rangi apako misinga mar lweny kata in kanyo to dala kama iaye ji ok go e dala ng'ama ogoyo to ok tieki e higa to awacho ni mageno mar go dala noseweyi nionge go wuoru ne ok ogoyo kwaru ne ok ogoyo ibe ok igoyo nyathini be ok dhi goyo kawuono ni kiyie kuom Yesu ja Nazareth idhi choko chir kod yie idhi go dala yie ayieya ibiro go dala ma ji ne gi wang'gi mitieke higni turi minyuole nyithindi minyuole nyikweni kod dhok lihundu Jehova mar polo ang'eyo Yesu ja Nazareth ang'eyo kingi mar lweny ajabu mawuoyo kuome ni lweny mowene ajabu goyo matieki Daudi ka Jesse nogone lweny ma Goliath onindo e bade onindo e remo ma Daudi okawo wi Goliath oting'o malo ma jo-Israel odok gagoro kata kawuono gimineno oselalnino ibiro kawo gagoro maduong' ka ji wuoyo e toki ka ji wacho ni jowadwa ne wang'e ni dala Pesila ok nyal chung' kendo yaye kara Nyasaye nitie ne wang'e ni dala konyango onimo onge gima nyalo chako ne ne waneno nyakware moro kobiro gi mitoka kara Nyasaye entie adier Nyasaye kara nyalo osiepna ka mikale ang'eyo shida mikale no be ang'eyo lweny magoyino be ang'eyo to winjo ok nyal tiye gi rieko mar dhano kod ringruok dwaro Yesu thuon ja Nazareth kata dalani e kama tho milimili ne ma higa ok rum ka ng'ato ok otho ibe ing'eyo ni kata higa mwachako 2020 ni ng'ato nyaka tho inyalo dagi maduong' ma dalani ne nigo mokwongo nyalo chako duogo ne Yesu ja Nazareth dhako ni noneno hono ka koro lewo manoweyo idwokone oneno ka cham manowe puodho idwokone nyasaye mang'ongo nyasaye chono nyasaye manitie pile nyasaye manyalo timo gik madongo nyalo timo ni gik mineno miwacho ni jowade ok ang'eyo ni abe man ne timre e ngimana gigi manolal te jehova nyalo dwoko nyalo dwoko kata nyathini manolal mong'anyo higni 7 kata 8 otamre duogo dala iselamo nyasaye mama iselamo dichuo tamore e akwacho ni kawuono ni yie wach mayalo ni nyathini biro duogo ibiro neno ka nyathini duogo duogo ng'ama owinjo wach nyathine duogo ng'ama owinjo wach chuore duogo ng'ama owinjo wach chiege duogo ng'ama owinjo wach mwandu duogo kata en pesa oduogo ng'ama owinjo wach moketo wach e tich gik ma wachogo duogo te apako misinga manitie pile duong' odok ni nyakwar Yesu ajabu jal ma umbe duong' ajabu jal ma duonde wuok aora ajabu jal ma ike ng'eny osiep Ibrahim Katera jalni dapim gi ng'a ajabu bire gimotami obire gimosetamo pesa obire gimotamo dhum kisungo obire gimotamo del motimo bati obire gimotamo jowuora obire gimotamo huma obire gima lich ma ji oweyo ka dum kata in sani minenano ngimani ne ji oweyo idong' kidiedo samoro in jakuo sugu makwalo nyaka gima nie ode nyasaye nyalo wari kawuono pesni malal e odi kanyo ing'eyo maler ni in ema ikwalo jehova nyalo wari kawuono mapak ni in go mokwongo duogni maduogni we ng'iyo noselewo nyasachwa ok lew in ema ilewo onego iyie piyo mondo oresi yie piyo nyasaye ni ka mondo oresi kawuono awinjo nyalo mar duong'ne awinjo tie mar muma awinjo nyalo mar janazareth osewuok isanene kowuok e piny bosra ka lepe otimo remo osetieko wasikwa odok e piny israel gi uma odok oting'o agoro e lwete chieng' no israel nowacho ni bi gi duong' nower ni haleluya nyasachu oselocho obiro ka dend otimo remo lilo kata sani Wasigu mamoni nindono. Jehova dwa tiyo kode. Kata ng'ato pidho jin, kata nodonjo e Illuminati, emothagi go. Onge kwe miyudo. Opidho nyaka jachien nie remo. Kata opidh jachien e tiponi mama, kata opidh e tipo nyithindi, ma thindi tigo gore piny pile ka ndulume. Oh, orado gi simba ma dhood Juda, jal moloyo lweny. Daudi nong'eye timo nene ni kata ondiek mar dubu ema notimo chamb dese. To oh, Daudi ne tia dhoge. Kawuono ni ibiro tia dhok wasigi, geno biro duogo ni osiepna. Kata dalani nochimo ka gima ochimo aora, ji ong'e gweng'. Ing'iyo ka gima udi nitie to gin udi machalo gima oketie blok. Moketie bricks e igi king'iyo ot ka ot chalo gima go onwa max kochimo aora onge ng'ama odakie dalano yowuoyi te moko odak e tie nam moko tere kor gweng' moko odak e kuonde mag anjawo yesu nyalo loso dalani ma yowuoyi chak duogie kendo mobed dala migeno kendo mihero apako msinga mar lweny kata nyigi osedhi tedo to onge dhiang' minyuomo iya koro ni kawuono jehova biro kelo dhok los alosa kul kama dhok dhi betie kiyie gi wach mayalo ni tuo modok ne thuon adwa nalami nyasaye kama intieno kendo adwa ni irie aria lweti kochimo tv mondo alamni nyasaye jehova mar lweny ing'eyo mama mobetno ing'eyo owadwa mobetno ing'eyo nyathi mobetno Jehova mar lweny. Ing'e jaduong' mobet kod dayo mobetno. Ni nitie kama gendi oserumo, orumo modhi chuth. To Jehova donge nyalo duoko geno kawuono. Miwach ni gik te moselal iduoko. Jehova in miwacho ni duoko gik moselal. Duokie kwe ni mamano. Duokie kwe ni dichuogno. Duok ne dhako. Duok ni mamano chuore. Duok ne nyithinde mondo oneg lwete. Duok ne ngima mar dende. Duok ne pache Nyasaye mar polo. Duok huma mar dalano mane en go mokwongo. Nyasaye duok ne ohala mondo obed gima nitie mongirore. Nyasaye duok ni kijana ne tich kata nyako ne tich mondo ochak odog e tich. Alamo kaka jatichni nikech ang'e ni timo kamano pile. Nyasaye maduong' parna jatich Nyasaye Ayubu ma wuod Uko ma janakar ma jatich Nyasaye e piny Kibera e kanisa mar St. Meshak parna jatich Nyasaye ma wuod Muga apako msinga mar lweny pak apako Nyasaye parna chiega Marcelina Piyo ma nyar Wasiali Nyasaye gi nyithinda te ipar Nyasaye parna nyaka joma nie kanisa maleme mar the finished work at Calvary alamo nigi e Kenya mangima i Nyasaye mantie mar yuoro tuo modok ni Yesu nyaka chieng' e nying Yesu Kristo Ruodhwa amen nyinga gin Samuel Maroche Ogola kata Bishop Samuel Maroche Ogola ajasembo Kanyakala kidhi Bondo tiloro Ajigo e skul Rambugu ang'amo war kendo jatich Nyasaye piny Nairobi kibiro Nairobi kata idakie Nairobi arwaki mang'eny an gi kanisa kama iluongo ni Olympic kisachopo Olympic Terminus tigochona mae namba minyalo gochogo mondo iyuda en 07 400 87 57 5 anwoyo 07 400 87 57 5 kigo nambano kata in gi wach moro to abiro lamo nie Nyasaye Nyasach kwe mondo oriti kendo kamoro amora ma intie nyaka wachak warad kendo shalom shalom shalom.